don't want to prosecute them. Kakoro dhi nyime ni jotije ma ondiki e yor orak matiyo e piny owacho mar kaunti ma Migori mapok oyudo chudo margi kuom kinde maromo dweche 6 dwaro ni tend kaunti no oru chenro mar chudo mar osara margi. Kinde no piny owacho mar kaunti ma Migori olero ne gidhi nyime kod chenro mar yango jotije duto manie orak kapok ochulgi chudo margi. Jatend migawo ma ochung' ne jotije kaunti ma Migori Caleb Opondi ne owacho ni chenro mar chulo jotijego chakore odiechieng' ma kawuono. Jotijego geno chudo gi ka gidwaro ni piny owacho mar kaunti ma Migori otiek midhiero ma gisebedo ka gikaloe kamoting'o leo mar chudo margi. Ne wabedo piny gi management mowinjore ni nitiere kama nwagike ma verification no chakore on 13th ma until now odhi mbele ma wadong' gi sub counties ariyo ma en Nyatike to kod Gisuna West ma gigo dhi mbele to gisani be wachak wabede aput moro gi waziri to kono wani the payment is dhi chakore kawuono gi samo wawueni kama wawuoye kod kawuono ni anoka channel ber okrach yie ni gidhi chulo wa dweche 3 mokwongo then the rest gibo chulo bang'e ngi chudo osedeko ma dwe mar 7 makoro wamako wadhigo ni kapok wanong'o chudo nigi family wage onge kaka nyalo yudo thieth wan wawegi ok wanyal yudo thieth nikech NEF wa gi NSSF wa pok ochul from last year dwe mar 7 nyaka sani. Wasetemo ka watimo verification ka jok ma ondik ma kojologi bende osebedo ka nie tich kata ok ginie tich. Omiyo wan kaka county government ma Migori wasetimo arrangement mar chulo jotich ma kojologi msara mar ndalo ma gisetiyo.